Bomas of Kenya, Nairobi. Director machon mar kar hemko mag historia miluongo ni National Museums of Kenya, Mzalendo Kibunja, kod achije mamoko adek nowe thuolo kod rambun mar siling milion 5 ng'ato ka ng'ato. Kane winjo burano, jang'ad bura Victor Wahumile onyiso achijego mondo kik donjre kod joneno kendo gichiwo obokgi mag wuoth ne doho. Ji 4 go itudo gi ketho mar tiyo arietha kod omenda mag piny owacho mane chulo godo osara kod ketho mag tiyo marach gi apisi e kinde mamoko bende. Bura ni ibiro winji kinde tarik 2 dwe mar auchiel higa montiere ni. We start interpreting this one in Swahili. I do not know the equivalent of Mr. Nana, that is okay? Mr. Nyaga, sorry. That is okay. Mr. Nana was employed by the